E kaunti ma Kisumu en ni duond od burano ero mar People's Democratic Party, PDP, owacho ni gichano yawo apises maggi mathoth e kor gwenge ma pacho kaendi motelo ne yiero ma higa manyien. Kaluwore kod jawach e lo PDP mano moluor Kennedy Ondiek, ma bende ne en MCA machon e ward ma Kibiri e kaunti ma Homa Bay, olero ni duond od burano ero gidwaro ni obed kod mbi malach e gwenge duto e pacho kaendi. Kata kamano, ok gikete mondo okwedi kata ogo moluor Raila Odinga kod duond od bura mar ODM. Migosi Ondieki koro medo kata omedo ni ber ka jopiny omi thuolo mar yiero jotelo matiyo maber ka ok ginono duond od bura ma bende giwuokie. Opuoyo duond od burano ero mar PDP kowacho ni jopiny owuog oko osirgi ka ochopo e yiero ma higa manyien. Wan ok wan e lweny gi party moro amora, be ok wan gi lweny gi Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga wageno kaka ker marwa, kaka wuod Luo ma thiring'inyi, kendo onge ng'ama wadwaro ni mondo otuome. Ma kopo kata no Uhuru Kenyatta, ker mar Kenya, omiye thuolo mondo oringi kaka president, wan wabiro bake nikech ok wadwatamre, ok dwanag tie wuodwa. But gima wadwaro ni kata kwa support e kucho to mwalo piny ka. Jomoko mabiro wuondowa ni wan wadhi konyo Raila lweny malo ka, ema wadwa kuongo watilgo. Wawacho ni ng'ato ka ng'ato chung' ki ng'ama tiyo sani, chung' e tie giri ema biro teri, ok ni party biro teri. Sani wadwa ni mondo jowa obed ni wanyalo yiero ji kaluwore ni onyalo konyo jopiny, ok niya nonyalo konyo ng'ato malo, because ma ema wasebedo godo gi jotelo ma bogus moko ma cannot do anything. Wan gi county governments, wan kaka PDP system, wadwa ni wabi wabed gi governors manyalo deliver kaka Okoth Obado deliver in Migori. King'iyo Migori compared to other counties, ibiro yudo ni Migori has everything minyalo dwaro. Mache kama doctors ogomie, mache kama nderni nitie. Kiwuok kata Homa Bay chwa kichomo Migori, to kigik Homa Bay iyudo puodho, kia Migori to iyudo ndara. Ma ok en propaganda, ma politics ma clear kendo ma leadership ema wadwaro. Sani PDP wasebedo gi aggressive registration ma sani endi wase comply. Nitie gima iluongo ni compliance kaluwore gi registrar of political parties. Wase comply Homa Bay, wase comply Migori, in fact Migori wase over comply, Homa Bay wase over comply. Wase comply Mombasa, wase comply. Nyo uneno ka nya wuotho mane adhi Marakwet, nyocha adhi Uasin Gishu, wase comply in Marakwet, wase comply in Uasin Gishu, wase comply in Tana River, wase comply in Nairobi. Koro wamanyo compliance nikech nyaka mondo wabed gi national outlook, nyaka wabed gi miluongo ni national compliance. Koro waseyawo ofiswa ma Nairobi, kendo wan gi ofis ma Migori, wa plan dhi yawo ofis ma Homa Bay, to gi Siaya gi Kisumu, everywhere. Wawinjre uru kaka oganda achiel. Ok onyiso ni ka wakelo party to koro wapingo go ng'ato. Wakelo party mondo wabed gi thuolo machielo ma samoro jowa ok osebedo godo.